MCA moyier ma South Game Ward Brian Anyango Obiero ochamo muma mar donjo e apisi bang' yiero mare. Nyasi mar sidho Brian Obiero ne ota kod spika mar od bura ma Siaya George Okode. Maendi timore tok MCAs ma Siaya dok e od bura nyaka ne gidhi e yweyo dwe mar 12 higa mokalo. To moko kuom gigo ma od bura no koro biro kete maino margi oriwo loso chik mataya gucho menda mar siro somb jopuonjre kata basari, loso mar keto chenro mag dongruok maromre gwenge duto ma Siaya e kind chike mamoko bende.